kanyo ka giloko dhoch ewi nying marach ma sekta ma boda boda ma bende osebedo godo e gwenge mopogore opogore. Kaka jafwambo mar Wali Abich lero, jo boda boda go timo chenro mar pur kod ohala mopogore kokalo e riwruog sagano mar jolojo kanyo maggi. Sekta mar boda boda en achiel kuom sekta modiko rowere mathoth e pacho ka mayudo konyruok margi e tije riembo apiko ma gisebedo ka gitimo kaka yor konyo e kedo kod nok mar tije kind rowere. Kuom thuolo malach, sekta no thoth ji osebedo kokawo kaka kama oting'o jomaundu, gino mosemiyo sekta mar boda boda nying marach e kor gwenge mopogore. Kata kamano thoth jo boda boda sani koro donjo e chenro mopogore mageto loko ngimagi. E wuod ma East Kamagaka ka chud bura ma Kasipul, jo boda boda ne oriwore ma ochako riwruok mar saga margi ma sani ni kod jokanyo moingo 300 kama gitime chenro mag dongruok mabero ngimagi. East Kamagaka boda boda sacco ne wachako last year January, then watieko some period to waregister as a sacco, and High Excellency the Governor no biro motimo launching ka officially on 11th of May. Tokeno Governor, the county government ma entie motelo negi nomiyo $1 million mar dongruok. Dongruok mwasetimo tok $1 million no en ni waseyawo kar spare parts. Inyalo yudo gigewa mag apiko gi kar wasikri kanyo. Kendo waketo nengo mayot kabisa makonyo members. Kata ok in kodwa, kata in kodwa, inyalo dhi kanyo ikawo spare parts. But ka in a member wa, to ka gino ikoso pesa, to samoro in gi spare mokethore, to inyalo dhi kawo kanyo gowi, tibiro chulo. Jo boda boda go bende jiwo jowetegi mapod riembo apikni mag ji kama ne gichiwo negi apikni 20 manyien mane ginyiewo kokalo e hola mane gikawo e bengi kaka yor konyo e bero ngimagi. Bende kokalo e riwruog sagano, jo apiko go ne opuro sunflower ma koro gin kod motedo ma giuso e kind chenro mamoko mag dongruok mageto bero ngimagi. Ne wapuro puodho mwapidho sunflower. Kawuono wan gi mo ma marwa. And mono king'iye kata sani en mo ma dhano koro ohero lajri. Koro en mo ma onge gik moko iye mang'eny. Mano mana through this nini. Wan gi welding machine. Gik ma wacho gi physical gin ineno gi ma tiyo. Wan gi tree nursery loka kocha ma wanyalo uso. Chiwo loan January ma 340,000. Sani be wachako dhi chiwo loan ma 557,000 ne members gi. Partner gi jo KCB kendo gimiyowa loan mar $1.5 million ma wanyiewo go pikipiki 20 gi. Wamiyo members koro giduoko $300 through bank. Jokanyo riwruog saga mar East Kamagaka Combined Boda Boda Sacco wacho ni dwaro margi gi sani en nyiewo nyamburko mating'o jowuoth. Ka giwacho ni dwaro margi en chugo thuolo ne rowere maonge kod tije. Sacco ni dhi miyowa okang' nikech kaka ne wapuro sunflower goduma en gima wanyalo miyo members wa to members kawe bei ma piny to wakonyore godo. Sacco ni dhi konyowa kendo e ndiko ji tije kopogore gi tij ngware kaka watimo ni. Kaka koro sani wadhi launch chopper next moment. Driver nigi tich kanyo, conductor nigi tich kanyo, ng'amosomo mechanical engineering nigi tich kanyo. Omiyo wang'eyo ni East Kamagaka Boda Boda Combined Sacco kwamiye kata higa 5 mabiro e bwo loch mar jaduong' Alex Ogoro Simba to an gadier ni onge sacco mibiro pim kode. Anyalo jiwo members duto ni mondo wagine watim mana kinda gi orruok. Nikech gima ne wabedo ka warito ochopo odiechieng' ma kawuono ma wayude kendo wago erokamano maduong'. Daher mar nyiso jo East Kamagaka ne ber ng'eny e East Kamagaka ma ka wariwre uru to wabiro mana yudo bergi ka wan e Ali Abich, Ramogi TV.